Bedo katimore bang'e to wabro go mbaka gi jatend migao mar tudruok lony manyasani miluongo ni Eliud Owalo mondo wago mbaka nikech jatend piny Kenya limbe mare okayo mar Nyanza. To ang'o miyo limbe no timore sani to bende nitiere tiende mane mbaka mwabogo kode bang' dakika moko matin, lakini sani to wachaka nigi weche manyien ma tujiwa ka. We want the regime in power to suspend any other activities and focus on stopping these killings. Jod bura makaluo koro dwaro ni jatend piny Kenya owuon odonjre nek ma oyaye matimore tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho e boma ma Sondo kama ji adek onegi ka moko buora yudo thieth e hospitende mopogore. 5 tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen. Nyaka sani pok oyangore ni en tuo kata kwiri mane ma nyithi sikund nyiri ma iregi ne ochamo momiyo gi tuo moro magalagala. Samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere, okay? Baba oseyombo. Ng'eny jowa kanoyudo tiko ne gidhi e honeymoon. Higa achiel tok yiero mokalo penjo pod thoth gimomiyo oganda luo ne orem chopo kar rombgi ombulu mane gin gi geno mathoth. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wach moro liekore machopo irwa ka disdake mowueni ni jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok ne jotend migepe mopogore opogore. Pod en wach moluwo machiegni wabro nyiso ni ng'agiri moloki ng'agiri moter ka mopogore, lakini gimwang'eyo sani en ni jotend migepe nitiere lokruok ma jatend piny Kenya William Ruto otimo. Jotelo mongirore bende nitiere moko moloki. Pod warito mondo wayud ane ni listino chalo nade. Gimwang'eyo ni kuomgi mane gin kuomgi 21 go nitiere lokruok mosetimore sani, to pok wang'eyo maleng' ni en ng'ama wuok kama migao mane nitie to dhi e migao machielo. Abro miyo listino bang' dakika moko mochuok waseyude. Mano gima liekore irwa mana dakika mowuoye kodi sani ni jatend piny Kenya William Ruto oloko jotend migepe kuonde mopogore jotend jogoro mongirore bende oloki. Wabro miyo maleng' bang' dakika moko machuok. Sani to wachaka nigi weche mahinyo chuny ni ji adek owito ngimagi kama moko makwan gi pok oyangi to pod dhi nyime kod yudo thieth e kar yudo thieth ma Nyabondo mayudore sub county ma Nyakache Kisumu county bang' muoch mar tulo e alwora ma Sondo. Kaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo lero, luoro to pod okwako anyuola modak e gwengego ma Sondo nikech tulo no. Jendwa tomalit, oganda wa tomalit, jodongo tomalit. Wayuak ni jo konywane ka gwan gi chandruok. Ne en lit mane okwako chuny familia bora e kar kano ringre ma Nyabondo. Ka e kama okane ringre ji ma onegi e tulo no mane otimore Sondo. En tulo mane ochakore kogwen ma piny orugo kawuono, kendo moko kuom jopiny e alwora ma Sondo ne dino apeini mar ng'iko yore wuoth. Ne ochuno obila mondo odonjre mar temo keto kwe. Moko kuom ji mane oyudo hinyruok kod jodongo ma alworano ochiwo ler e wi gima dinyo kel tulo. Gokinyi ka nadhi skul noduogwa dala. Ka duogo dala kama aloko toka awinjo ka gimoro chuoyo toka to ka ng'iyo to en asere. Sama jakuo negi gi multitude mar ji gin koro gidhi giting'ore gibiro gi revenge. Then why ok gichung jogi mabiro korwa? Anyuola mar Brian Odhiambo ma en rawera mane somo e kar tiegruok ma Kaimosi yango lit ma en go bang' ka wuode ma jahigni 23 ne ochadh gi beti ma onegi. Obiro dala chieng' Sunday weekend akowe gi gik mane ginyalo dhi konyore godo. Koro ka gokinyi ting'isane nyathini osenegi. Nyathi obeti anta abet kamanyo ni mondo miyatimre nare nyathi osom. Kato koro gi kama. Jodak onyiso luoro ma gin godo ahinya to kaluwore ni kuom higni mathoth romo mag jiwo kwe osebed ka ibago to ok nyuolo lemo. Jowagi waseromo go 7 years to ok wawuoyo to kwatieko to gin gidhi giloko margi. Ok gidwar luwore kaka wakalo. An ok adwar lweny, gima dwaro kwe between Joluo gi Kalenjin. Gavana ma Kericho akwayo ni gibed piny gi gavana ma Kisumu county mondo gikelwa kwe border.
Kik wabedi ni wuondruok ni kuo dhok to nitie hidden agenda. Wale wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga. Wanagonga sisi kama daramu saleloya. Wapikipiki wanachukua, wanaenda naye. Sasa tunaomba serikali kama wanasikia sahi. Tumeomba kwa amani ya Mungu. Sisi tunataka amani. Gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o mauloso e yor andika oseyotulono kendo nyiso sirikal mamalo mondo kaw okang' maneno ni kwe oduogo Sondu. Gavana ma Kericho Eric Mutai bende ojiwo kwe e alworano. I'll be organizing for a meeting with my brother and senior brother, Professor Anyang' Nyong'o, who is also one of our leaders in the LREP economic bloc. And I'm also reaching out to Professor Kindike Kiture and P.S. Omolo, so that in the next coming few days, we will have a meeting in a neutral place where we'll be able to discuss objectively on a lasting solution on the boundary dispute of Sondu. Nyawe wi weche magarita kwe pod medo mienjo ndalo ariyo kende to jatend piny William Ruto limo alwora mar Nyanza. Kwayo jopiny en mondo weche rido arita kwe obede lai manyime e twak mobiro bedo godo e kinde limbe mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nikwa Ramogi wale manegi mangiso ni liekore irwa ka endime kuko tuchirwa ka daka matini jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok ne jotend migepe mopogore opogore. Aneno ka indika lokruok mantiere ka ni jatelo maen Honorable Musalia Mudavadi to pod en jotend migepe kendo embe ntiere chako mako nyaka Ministry mar Foreign Affairs mago weche mawuok oko to gi Rebecca Miano koro the Ministry mar Investments, Trade and Industry. Mindie Ministry manenentiere Moses Kuria. Honorable Alice Wahome koro the Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development manenjaten mar migao mochung'ne weche mag pi. Aneno ka Honorable Zachary Mwangi Njeru koro the weche mag pi mano Ministry of Water, Sanitation and Irrigation iparo ka en nochung'e weche mag law. Kaso wadi Honorable Penina Malonza mano chung'e Ministry koro sani odhi Ministry mar East Africa Community chon nene Ministry mar Tourism. Honorable Alfred Mutua ema koro wuok e Foreign Affairs sani koro dhie Ministry mar Tourism kama Honorable Malonza nentiere. Moses Kuria bendo loki wuok e kuonde mag weche mag ohala koro dhie Ministry mar Public Service, Performance and Delivery Management. Aisha Jumwa odhie Ministry mar Gender, Culture, Arts and Heritage. Mane lokruok mane noka biro irwa ka endi. Aneno ka chaka nuon kendo ni Honorable Musalia Mudavadi men jotend migepe koro mako nyaka Ministry mar Foreign Affairs gi Diaspora Affairs mano ne Ministry manentiere gi Honorable Alfred Mutua. Honorable Alfred Mutua no koro sani odhi Ministry of Tourism mago weche mag wuoth gi weche mag le mane bunge. Kasto aneno ka Honorable Alice Wahome mane ne Ministry mar pi sani koro tere Ministry mar Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Zachary Mwangi Njeru, Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, mano ng'amane nitiere Ministry mar Law, sani koro dhie Ministry mane Alice Wahome nitiere, Alice Wahome koro tere mar Law. Kasto en Honorable Penina Malonza mane ni Ministry mar Wuoth gi weche mag le, sani koro tere Ministry mar East Africa Community, the ASALs and Regional Development. Honorable Moses Kuria mane nitiere weche mag ohala, sani koro dhie weche mag Public Service, Performance and Delivery Management. Honorable Aisha Jumwa of the Ministry of Gender and Culture. Tanoka jogoro mongiro rebe nentire molokore machiel ria deka. Mr. Harsame Kelo, State Department for Asals and Regional Development. Julius Korir, manentire weche mag tuke koro sani of the State Department for Water. Julius Korir of the State Department for Water and Sanitation. Geoffrey Kaituko of the State Department for Shipping and Maritime Affairs. Mago jogoro mongiro re. Shadrach Mwadime, State Department for Labor and Skills Development. Dr. Paul K. Rono of the State Department for Crops Development. Mr. Idris Salim Dokota of the State Department for Cabinet Affairs. Ms. Anwa Ngombe of the State Department for Gender and Affirmative Action. To Ms. Veronica Nduva of the State Department for Performance and Delivery Management. Magi weche malia korema chupo irwa ka endi sani ni oselok jotend piny Kenya William Ruto otimo lokruok ne jotend migepe gi jogoro mongiro remo pogore bende. Wadhiane mbele gi weche mantuchirwa ka endi ni jood bura mawuok Nyanza to koro miyo piny owacho seche 12 mondo donjre mar thiro lweny manie tong' mar Kisumu County kod Kericho County. Jood bura go koni limbe mar jatend piny Kenya William Ruto ma Nyanza nyalo bedo ka yiem
ka sirikande ok nyal kawo ting' mar jiwo kwe e alwora no endo. Walter Nyambaga nigi ler. Ka otelnegi kod ja od bura ma Nyakacha Dumo Wuor, jo od bura mawuok Nyanza wuok mager kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo miye seche 12 mondo odonjre lweny madhi nyime kind tong' mar Sondu mosekelo tho kod hinyruok e kind jodak ma Kericho County kod Kisumu County. We want the regime in power to suspend any other activities, planned or ongoing, and focus on stopping these killings. Jotelogo wacho ni limbe mar jatend piny William Ruto nyalo chalo kayiem nono ka sirikal ok nyal chiwo arita kwe ne jodak makoro chunygi go kibi e wi arita kwe mongohore. As we speak now, I've just been, even after alerting the security forces, that several houses are being burnt in broad daylight. Ere kaka dong urwak welo ka jo un gi liete ma ji otho. Wach ni nyaka tieke kawuono gi kiny. Mako kadho kanyo to weche miwacho ni dwalimwa go onge wawerego. Ka gilose liere mar od bura, Dumo Wuoro lero ni sikunde maromo 7 mokelo kanyakla Holo Primary to kod Secondary, Saka, Gege to kod Sondu Union Primary, Agai Primary to kod Kibuon, maduto report yango ni oselor kaluore kod rach mar arita kwe. That is Holo Primary School has been closed, Holo Primary and Secondary Schools, to protect the pupils. We have Saka Primary School along the border, which has been closed on the Kisumu side. We have Ngege Primary School, Sondu Union Primary School, Agai Primary and Kibuon Primary. So those are 7 schools which have been affected because somebody is sleeping on the job. So we want the regime that is in power currently, and there's only one regime in power, as you all know, to move with speed and arrest this situation before it gets out of hand. Jod burago kata kamano kwa jagoro mungire migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo mondo chop Sondu mar manyo lalruok e kaka yor kelo kwe. Oganda kwa mondo nyakwe kinde ma piny owacho isundo mondo many yore maketo kwe kuonde ma koro tulo bende nyal gedi moweyo koganda mathoth osewito ngimagi to moko bende ni kod adhonde mag hinyruok e kinde mag tulo makamago. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Lere mar od bura, Nairobi. Seche ma mano timore, Senator ma Kericho Aaron Cheruiyot owuok tung' mosuo ewi monj matimore e gwenge mag Sondu. Cheruiyot wacho ni owinjore tim lokruok ne obila duto matiyo e alwora ma Sondu kendo owinjore jotelo ma Kisumu kod Kericho obi kanyakla mar manyo kwe e gwengego manie tong' mar counties ariyogo eko. I'm disappointed with my good friend Professor Kindiki that the last time he went there was no involvement of the local leaders. Why do you go and address security officers who have already failed at their work? I want to call, first of all, for the transfer of all officers that are serving there from both sides, be they Luos, be they Kalenjins, because it is clear that they are not able to sustain the security situation in that part of the country. Let us have competent people who will help us identify the criminals, because these criminal elements that are making the situation worse. But I'm greatly disappointed that the last few months, as authorities continue to watch, the situation has deteriorated. It began first by boundary disputes. Oh, you're supposed to pay revenue to Kisumu. No, we want to pay to Kericho and what not. But now the issue has completely degenerated such that today you hear people have been killed on the Kericho side. The following day there is a counter raid on the Kisumu side. And we just sit here as if nothing is happening. I sympathize with those people, Mr. Speaker. I didn't sleep last night because of many calls and messages from older people who are saying, young man, what is happening? Haya, wacha kwa kilo ni weche matuch mwayudo sani ni jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok ne jotend migepe gi jogoro mongiro rewe anuonu kanyo kendo dichiel ni Honorable Musalia Mudavadi men jotend migepe pod en mana jotend migepe mak mana ni koro chako medne Ministry of Foreign Affairs, Foreign and Diaspora Affairs. Miss Rebecca Miano kuro ni Ministry mar Investments, Trade and Industry. Honorable Alice Wahome ni Ministry mar Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Uparo ni Honorable Alice Wahome ni Ministry mar Pi mar Water. Sani kuro di Ministry mar Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Mano makigi Honorable Zakaria Mwangi Njeru. Masani kuro owelgi Alice Wahome. Ene makuro di weche mag Pi. Mano Ministry of Water, Sanitation and Irrigation. Honorable Penina Malonza manentiri wach mar tourism mag wuoth gi weche mag le. Sani kuro
kodhi e Ministry mar East Africa Community, the ASALs and Regional Development. To Ministry man entiere mar wuodhe gi weche mag lema tourism no, koro mi Dr. Alfred Mutua ma unyalo paro ni ne entiere Ministry of Foreign Affairs gi Diaspora Affairs, koro sani ene mochung' e Ministry mar Tourism and Wildlife mag weche mag wuoth gi le. Honorable Moses Kuria mani weche mag ohala sani koro the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management. Honorable Aisha Jumwa ni Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. Kwa the juguru mungiro rentiere ga kochako loki kanyo Mr. Harsame Kelo of the State Department for ASALs and Regional Development, Julius Korir ni State Department for Water and Sanitation, Mr. Geoffrey Kaituko of the State Department for Shipping and Maritime Affairs, Shadrach Mwadime of the State Department for Labor and Skills Development, Dr. Paul Rono of the State Department for Crops Development, Mr. Idris Salim Dokota of the State Department for Cabinet Affairs, Anne Wangombe of the State Department for Gender and Affirmative Action, to Veronica Nduva of the State Department for Performance and Delivery Management. Mage lokrok majatend piny Kenya osetimo to ntiere moko bende mopogore mag ambassadors mosetim kaendi wabro medo kelo numalia kore manyien kaka wamedo yudogi mondo wang'e ntiere moro kaendi spokesperson bende ntie. The recommendation of Public Service Commission giwacho asumunugo gi dongere nikech mane kaka wayude sani. Ntiere government spokesperson makoro Honorable Isaac Maegua Mwaura, Deputy Government Spokesperson, and Miss Mwanaisha Chizuga, Deputy Government Spokesperson machielo ben Mr. Gabriel Muduma. Mane kaka kuro weche dhisi che mwawuwe kodi ni magi weche malia kore madonjo irwa kaka kuro wambi wa migi manaka kwa yudogi kwa ayot maduong mar jatend piny Kenya lokrok mosetim kundi mopogore jotend migepe kod jogoro mongirore bende. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto yudo report mowuok kuom aput mosebedo ka nono yore mag bero sekta mar obila. Report no nyiso okenge ma aput no osebedo ka goyo rango kaka obila nyalo tayo tiji e yo makare. E report no onogono jatend piny oyie kod paro adek ma komiti no pedho e nyime magin keto bad migawo mar obila men National Police Service, bad migawo mar arita mag jela men Prison Service, kod bad migawo mar tiego rowere men NYS oketie kanyakla mar sekta mar arita kendo rang chudo mag osara magi e yo moluwore gi dwaro mar sekta no endo. Mar ariyo en ting' mar duol mar obila National Police Service Commission biro bedo godo mar puodho yore mag donjo e obila kokalo lemo mag constable kod cadet bende ma biro riwo koda karango lony madwarore ne donjo e lemo goeko. Mar adek en dwaro ni tim lokruok ne obila kinde ka kinde manyiso ni obila ok owinjore obed tesen achiel kuom maewo higni adek. Apudno igeno ni biro pedho report mare e thuolo mar dwe achiel mabiro. Governor ma county ma Siaya James Orengo olando lokruok e tend county no endo. Ilendo no Governor Orengo chapo nying ngire Jacqueline Oduol kaka jatend migawo mar alwora kod chenro mag pi. Bende nyingi apisas madongo e migepe mopogore bende ochapi e lendo no. Kevin Ajul oketi e migawo mar teko kod wuoth kaachiel gi lemo ma omako e yor kojolo mar gedo mar ndara. Dr. Nicholas Kut Kochogo okete migawo mar rowere kod kit chwech ka bende omako migawo mar somo e yor kojolo kaka apisa maduong'. Samuel Owino en apisa maduong' e migawo mar thieth ka Walter Okelo omako chenro mag kit telo to kod lemo ma kojolo mar apisa maduong' mar lony manyasani kata ICT. Michael Obambo e apisa maduong' mar migawo mar ohala, riwruoge saga kod kembe. Mamoko gin Jekton Odinga mar migawo mar uchumi kod budget ka bende omako weche mag omenda. Elizabeth Adongo e apisa maduong' e migawo mar pur, Judith Oyugi e migawo mar pi, Joseph Omondi e migawo mar lo, ka tuke omako yore mag kojolo gi Peter Asuke kaka apisa maduong' investigations. Jopuonjre makwan gi romo 1,086 e skund nyiri ma Eregi Girls Kakamega osedhi pacho kaluwore gi luoro mar tuo ma omuoch e skundno ma nonro mare to pok oyangi. Kaluwore kod jatend migawo mar thieth, duoko ma wiye mane giyudo kowuok kuom Kemri ok onyiso tuo moro amora. Jafwambo marwa Judith Omondi ni kod ler mar wachni.
E okinyi makawuono, jonyuol molie skund nyiri ma iregi kod luoro mar rango kaka nyithindgi dhi bang' ma hao jopuonjre 106 chwali kuonde thieth ma opogore kaunti no kod tuo ma poko yangi. Leo tumekuwa shuleni, tujeona kama ni vibaya vile, lakini tumefurahia kama wazazi wenye tumefurahia kuacha wanafunzi wetu kwa mikono walimu, tunajua kwa salama. Wengine wamechukua watoto wao nyumbani, lakini mimi nimeonelea abaki kwa shule kwa sababu akiwa shuleni ako kwa mkono mzuri ya serikali. Mimi nikienda naye nyumbani naweza kushindwa kumtibu. Nyaka kawuono maromo jopuonjre 1,800 ne osedhi pacho kama thoth ne odong' e skul, to gin jopuonjre mag klas 12 ma bende 148 osedhi pacho. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nokoni duoko mane giyudo mokwongo ne ok oyango tuo. We did 5 tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. Negi chwalo pim moko kata kamano ne Kemri bade ma Nairobi, kendo gigeno yudo duoko koleo to tich ang'wen, ka jatend migawo mar somo to koni jopuonjre man pacho biro dok kunde somo wuok tich. We have been able to send some of the students who wanted to go back home. So we have sent some of them home and they will be coming back to school on Monday. Several samples have been brought to Nairobi to Cambridge, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm as we manage the situation. Judith Omundi, RAMOGI TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Nikwaro mogine wang sai chenro mar buch jopiny kawuono nigi jatelo Eliud Owalo men jatend migawo tudruok lony manyasani. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. Jatelo ing'eni seche midonjo kani to neno ka joweteu moko ntiere kaka otimnegi lokruok gi jatend piny Kenya. Wachni inene nang'o? Be miyi kibaji moro amora? Ito nyingi to ne onge ka, lakini jou to ntiere moloke. Ing'eni president ema appoint cabinet secretaries kata principal secretaries. To kendo president nyalo wilo jomo appoint ko kako timang'oa kako ohero koneno ni nitiere lokruok madwarre mondo tich otire maber. Koro ano kana rachne kar kanyo ero nikech gima sirikal onego bed ni timo en service delivery, konyo jopiny. Ka president oneno nikech ing'eni en obet malo kucho ng'iyo gik moko, oneno gik ma wan ok wane. Koneno ni
kotimo lokruok eka jopiny nyalo yudo konyruok maber kaka dware kaluwore gi singo mane sirikal omiyo jopiny. Mano ni kare. Jomoko bende seyo ni lokruok nyalo mana biro ka jomoko kati maber. Omiyo koro golgi e migepe man gintiere no mondo temgi e moko. Mano kanyalo wacho nikech kiwacho ni ng'ato kati maber to kumodhie kumoko tere cha to odhi tiyo maber. Ok anyalo wacho kamano. No gol ng'ato ni ng'ato ok ti maber. Okay. Kamano. Koro wadhi ane weche mokelo wa kaendi mondo wago mbaka. Limbe mar jatend piny Kenya. Yes. Madhi yo Nyanza. Yes. Sie limbe ni dhi konyo jo Nyanza gang'o. Mokwongo adwa duoki chien mathin. Mondo ine kumwae gi kumwadhie. Ok ine ka ndalo mane wane campaign cha. Jotelo mane nie Kenya Kwanza mandalo no President Ruto ne en candidate mar Kenya Kwanza. Nozunguka Kenya mangima ka giwuoyo gi jopiny mane piny kucha. Nyanza kucha ne wawuoyo gi jopur, ne wawuoyo gi jolupo, wawuoyo gi kijende, wawuoyo gi joma mine mondo wang'e changamoto, tabu ma japiny ma kawaida nang'o ni godo. Mondo koro kwataso plan marwa kaka Kenya Kwanza to hakikisha ni tabu mune jopiny onyiso wani dugidwa ni mondo los kande odonje plan marwa. Matiende ne wawacho ni kar pango gik moko gi malo titero piny, wadwa ni wachak pango gi piny kwadhi kanye, kwadhi malo, emomiyo ne waluongo in bottom up. Koro Nyanza thurwa kucha, weche manowuok kuom wuoyo mane wawuoyo go jopiny go, ne en ni jopiny dwaro ni mondo tim ang'o, olosi industry mar sukari. No ne ni odhi piny. Mar ariyo korka lupo koni, jopiny nowacho ni nitie tabu. Onge kata factory mar rech. Korka nderni jopiny nowuoye, korka pi jopiny nowuoye. Jopiny nowacho ni gionge joma mine ni gidwa pesa mar ang'o, mar ohala. Gi kijende be gidwa mondo yud nigi pesa mar ohala. Joma kunyo goldi nowacho nwa ni nyaka lok chike ka goldi ka e. Nikech iyudo ni kama okunye goldi, gima nyisi no kuny goldi en mana bur maduong' motimo ang'o, modong' kanyo. Gidwaro ni pesa mondo oluore kama okunye goldi to ng'eny pesa odong' ang'o, odong' piny kanyo. Pamba nonyiswa ni pamba ne en cash crop maduong' mane kelo pesa mang'eny thurwa kucha. Pamba no nodhi mogore ang'o, ogore piny. Ahero kacha ne giwacho ni gidwaro ni mondo okony ang'o, okony jopur mchele to gi factory be ne gidwaro mar ang'o, mar mchele. Korka ofula machendo Nyandoni. Te machendo nyaka Busia Budalangi kocha cha. Mano ne giwacho ni sirikal obed gi mpango maber mar timo ang'o, mar dino ofula no. Koro magi weche mane odonjo e economic blueprint marwa kane wawacho agenda ka mwadhi timo nang'o ni jopiny. Koro gima timo wan sani kanyo koro wasedonjo e sirikal. President no onyiso wania kaka ministers mage ni siasa osetimo ang'o, orumo. Kik wang'i ni jogi nogo kura kama, kik wang'i ni joka nogo kura kamacha. Jo Kenya koro gin adi? Gin achiel. Wawe wach siasa, wafocus on tiyo nang'o, tiyo ni jopiny ma ok wang'iyo wach siasa. Siasa ibo tim mbele kucha kendo 2027. Koro Nyanza ka gimwase bet kwa wapango kendo watimo en rito singo mane watimo ang'o, mane wamiyo jopiny ka. Koro wuoth ma president dhi e Nyanza sani ni en wuoth miluongo ni development tour. Odhi yawo development programs mang'eny thurwa kucha. Kwa chako wadhi kuongo gi Kabonyo ei Nyando ka. Kabonyo ka nitiere Fish Training Institute ma igero gi pesa bilion 3. Kendo mane project ma President Ruto nokuongo kete lwete kwa donje sirikal. Cabinet mokuongo mwabet go. Project ma Ruto kuongo kete lwete en ang'o, en Kabonyo Fish Training Institute. Be no kete budget. Nitie en gi pesa. Kaka sani ni kalo kuno kata kawuono kapok abiro ka an kuno. Wadhi timo ground breaking. Pesa nitie. Koro ke ya kanyo nitiere hospital Ugenya ma president dhi yawo, level 4 hospital Ugenya. Kibiro gemka wan gi digital laboratory ma president dhi yawo. Mpango ma wan godo sani okine ka tije mag office gi either githin or gionge. Koro mpango ma wan godo sani en ni waloso digital laboratory matiende ni en kamisome computer. Waketo computer
wakelo joma timo ni kijende gi nyiri training, to kendo watudo gi kembe madongo loka kucha mondo koro giyud ang'o, giyud tije e kompyuta ka, digital jobs, matieni en tich mitiyo go bwongo to gi kompyuta titime e kompyuta ka. Koro wadwa ni kijende gi e ward ka ward Kenya mangima wadhi bete gang'o gi digital laboratory. Mamano ero amri ma president osomiya kaka cabinet secretary mara ICT ni nyaka wahakikisha ni ward ka ward wan gi digital laboratory. En wach mwase wacho nyaka gi wabunge gi mwase winjre kodgi koda kaka wadwa timo ang'owa, kaka wadwa tiyo kanyakla kodgi mondo wabed gi digital laboratory mabiro bedo 1450 Kenya mangima. Koro mpango waka en niya, e ward ka waketo digital laboratory, wakelo joma train to wa connect kijende gi tije loka kucha. Ng'ato nie kor gweng' kato timo kanye otiyo kucha. Koro president dhi yawo digital laboratory game kendo dhi yawo digital laboratory kanye Rarieda. To nitiere joma seyo ni ok ochuno ni ene manyako dhi digital laboratory miwacho ni in e jatend migawo. We mondo pod anyisi mpango ma mano be kata in donge nyalo yawo gi. Oseyawo gi mang'eny, abe aseyawo gi mang'eny. Asebet ka yawo gi mang'eny. To kodhi thurwa kucha to nitie digital laboratory moikre ere rachne koyawo kaka president as a sign of approval ni that program nigi tacit approval from the top. Mano bende ber nikech kiyudo ka nitie ndara minister mar roads donge nyalo yawo to ka president odhi yawo ere rachne. It is one and the same thing. Wan watiyo gi gimoro miluongo ni one government ang'o approach. Kaka kawuono sani an kabonyo ka fishing kucha ok an minister mar fishing. Yeah? What you one government approach. Koro kia kanyo nitie ndara mfangano kucha. Ring road mfangano kucha. Mose kete pesa. President dhi timango the commission. Kwa kanyo nitiere pia kama meli gowe. Nitie achiel Kindu Bay, achiel moro bende nitie kanye Homa Bay. Koro ma Homa Bay ni bendo dhi timango odhi yawo. Mano biro konyowa giwech mende madongo dongo biro timo to go ka kanyo to biro gi mwandu kata kawo mwandu katere ang'owa katere pinje ma watudre godo kagi. Kwa dhi uriri kanyo bende nitiere ang'o, nitiere osiptal midwa chaki kendo uriri kanyo. Then president dwaro mo kendo gang'o gi jotelo mopogre ok ochuno ni jotelo gin mana josiasa. Wan gi jotelo mar jopur. President dwaro mo jopur mapuro niang', obedo joma puro mchele, obedo joma puro pamba. Okay? President buro mo kendo gi johala. Jotelo mag ohala. President buro mo gi jopuonj. President buro mo gi jokanisa, joma mine, joma kijende. Matin ni stakeholder groups mang'eny bende buro mo gang'o gi president. Mane miyo joma seyo wacho ni magi yore mag siasa. Nikech nitie wach moni Homa Bay bende gidhi yawo ofis mar UDA. Ok siasa, ing'eyo waweriwo siasa gidongruok. Waweriwo siasa gidongruok. Siasa wajibo timo 2027. Kore ka gimosebet kwa wacho ni wan kaka national government wadwa focus on timang'owa on tiyo ni jopiny. Kendo wasebedo kwa wacho ni kamoro amora mwadhiye to watudre gi ang'o gi county governments nikech yiero nosetim. Wan sani gi national government achiel motelne gi President Ruto, wan gi county governments 47. To chik wacho niya, constitution marwa wacho niya ni wan gi 2 levels of government to gin independent to kendo nyaka gibed ang'owa nyaka giti machiegni. Makata mana limbe ma president dhieni ana wuon asewuoyo ga nyang' nyong'o kawuono wan kode kawuono ma awuoyo kode manyise program kaka chalo. Jotelo ma Nyanza orwako asewuoyo gorengo manyise kaka mpango chalo. Wan wadwa ni mondo all leaders ma Nyanza mondo timang'o mondo rwak president nikech en president ma Kenya mangima. Ing'e ni kose yier Trevor idhi keto ndara kamoro, ndara ok nyal pogo ni an ok nyal wuotho kuoma ka nikech ni go kura ODM kata ni go kura UDA. Ndara nyalo timo mano. Ndara sav ji ang'owa ji duto te. Winja kiketo pi ok nyal pogo ni an ok nyal tuoma ni nikech ni go kura kocha. Omiyo wacho ni weche siasa go wan ok wadwa donje sani. Jopiny ginadi achiel, wan gi Kenya achiel, wan gi national government achiel, wan gi president achiel. Jo siasa makwero ni kik president dhi kuro sani gini nyiso gi nang'o nikech tiere jomoko giwer wako siasa e weche mag dongruok. Iwinja giwer wako siasa e seche mag dongruok. Ok wanyal bedo ni watimo siasa throughout. Ni everyday kwa chiew gokinyi ten siasa, everyday kwa chiew gokinyi ten siasa, year in year out en siasa.
mano ok bi miyo watim ang'owa, mano ok wabi miyo wabed gi dong. Wachange focus marwa. Siasa biro biro kendo jopiny biro bedo gi haki mar go kura ni ng'ama gitim ang'owa gidwaro. To ok wanyal bet ni every day ni ena siasa. Nyaka wa change mindset. Gimiluongo ni paradigm shift. Nyaka wa change mindset marwa mondo wa focus more on development. Siasa mineno ni ng'enyne okonyo jotelo manie siasa go. Wan sani wadwa chenjo mpango mondo wa focus on konyo ang'owa, konyo jopiny. Iseng'iyo gigi te mineno ka gik ma jatelo dhi yawo gi te gin e budget. Nikech moko waseneno kuonde moko miyawo kasto chak duog timre. Magi ni e budget te. Kendo gin gima biro ringo to a logical conclusion. Kaka wuona an ma haya gokinyi. Adhi e digital laboratory. Ok mano digital laboratory moseketi en ok orit budget. Computers osetimo ang'o? Oketi, internet oseketi, jopuonj osebiro, nyithindo somo. Kidhi Mitumbo kacha, the same thing. Wan gi class kanyo, wan gi computer, wan gi jopuonj, nyithindo somo. Koro onge budget moro mirito, wasetimo already. To muserwako jotelo mani kuonde ga, winjo kiwacho Gavana Nyong'o, tiwacho Gavana Wanga ma Homa Bay bende. Gavana Wanga nyocha ne weekend. Useluongo jomodong' bende, kaka jood bura, jood county assembly. Just a minute. Weekend ne wan gi Wanga Homa Bay. Gi PS Raymond Omolobe. Ne wan kanyakla mar Wanga nowacho nang'owa, no bendo osiro ang'owa, osiro limbe mar president no. Gima timre gi sirikal nitie gima miluongo ni protocol. President and father of the nation. Kamoro amora ma president dhiye, the local provincial administration nyaka nyis jotelo te ma ok giyier. Ok giyier ni ma ni jatelo makoni, ma jatelo makoni. Inyisa ang'owa, inyiso ji te mondo kik ng'ato loyi gi bura ni anda bet kama ne president nitie to ne ok otimo ang'owa, ne ok oluonga. Koro kosenyisi koro ing'eni the honor season ni inyalo wacho ni yie ni mondo ibi kuma president nitie kata inyalo timo ang'owa, kata inyalo dong'. Lakini an kako walo kendo an kako nagi monyuol Nyanza kucha. Dakwani ka president biro Nyanza to wawuog oko te. Waket political differences aside, wawuog oko te mondo warwak president kaka wuon piny. Nikech en a symbol of unity. Kamano. To koro king'iyo gigo te misech kwan achiel ariyo adek, mane maduong' mogik madang' iwach ni in kaka walo en gimoro ma kata imbe king'iyo to mijing'o ni mato ka koro timnwa gi jatend piny to jowa okonyore. Nderni kaka ring road ma Mufangano no. Biro yawo that area for purposes of trade and commerce. Kiwe mana midhi yawo kani. Wan gi ring road moro bende iluongo ni Lake Victoria Ring Road. Ma bende nie mpango mar sirikal sani. Lake Victoria Ring Road ni eno ringa koa Busia, mokal Siaya, mokal Kisumu, dho nam ka modhi nyaka Homa Bay, modhi nyaka kanye, modhi nyaka border mar Tanzania kucha. Ne design mare nyocha nosetim. En project mosebedo kane nitie chon to sirikende mosekalo gieki osebet ka timo ang'owa ka weya oko. Sani ne wase pushe osebedo redesigned makoro sani ni National Treasury gi Ministry of Transport koro wuoyo gi World Bank nikech World Bank ema dhi timo ang'owa, dhi sponsor project achiel no kende ka wanyalo yude ei sirikal mar Ruto mar Kenya Kwanza mokwongo, it will be a game changer for our community nikech odhi yawo the entire business ecosystem mar the Lake region. To koro wach mar oula miwacho machendo nyando chande, nitiere gimoro achiel mane oseket mbele kanyo, Korusoin Dam. Mosebedo gi tungni machiel ariyo adek kanyo. No dam no onego bed ni ting'o lita milion 72 mag pi ma ji nyalo tiyo godo kanyo. Chenro ma uda keto sani en mane? Nikech El Nino bende biro. El Nino bende biro to gimate Korusoin Dam no wabogere. To wadhi change the business model. Ok nyal business model manoket chande ok nyal tiyo. Wachenjo the business model mondo wagere gi miluongo ni public private partnership. Sirikal riwre gi investor mo aye ang'owa e private sector. Mamano bende nie plan. Sani nyocha nasedhi mawuoyo nyaka gi Alice Wahome mosepimo na kaka progress mar ang'owa mar mpango mar Korusoin Dam. Korusoin Dam no dhi konyowa gi gik moko adek. Mokwongo korka pi. Mar ariyo pi. Odhi konyowa gi pi nikech koro wayudo pi watude ang'owa, watude ute emie. Mar ariyo electricity. Kwa ariwe gi gine ma kenjen ma sonducha. Wabo bedo gi stima makoro ma stable nikech wan gi problem mar stima ma biro to lal. Kendo Korusoin no bro konyowa gang'o gofula bende. Nitie gik moko mochido manotimre Korusoin Dam kanyo ero.
ma ok adwa donje sani. Koro emomiyo nyaka warie maber. Ni jopiny ywak noko migi pesa gi to iwacho ni Alice Wahome lakini sani koro dhi chuno ni idhiwo gi Zakari Mwangi nikech nyoko lok gi sirikal ng'ama nitiere e ofis no ng'ama timo ang'o eng'ama iwuoyogo ng'ama obet e ofis kawuono ne ng'ama timo ang'o emiwuoyogo ok idhi manyo ng'ama ne ni kanyo chon ng'ama ni ofis kawuono ne miwuoyogo ng'ama kiny ni ofis emitimo ang'o mane kaka sirikal koro mano gima biro timore ndalo mabiro sani ma koro Elino biro ni ang'o mudwa timo ne jonyando mondo mi ging'e ni gimbe e sirikal paro short term measure nyaka watim dredging e dho nam kacha mondo pi oring katimo ang'o kadok ei nam ok kaduogo oko koni. Then dikes bende wadhi timo ang'o dikes bende wadhi keto ok ne kama nyocho hula biro chande no biro mo omuonyo ji mane wawuotho kuno kabisa kwa prima ang'o kwa pogo chiemo minene wapogo no kata na wuon napogo nikech ji otimo ang'o ji obedo displaced onge kaka ji timo ang'o ji kojre jomoko to wacho no walo pogo mna chiemo to en minister mar ang'o ICT ingeni wan gi gido ni collective responsibility collective responsibility e sirikal ok inyalo wacho ni ka in minister mar ICT to kidhi e gweng'u to ka jomoluori kar kanyo ero kech kayo to kinyalo miyo chiemo nikech ok in minister mar ang'o chiemo an ka chopo dala kapok ang'iyo kaka chiemo to ang'iyo to jomoluora gi mamiech gi oluoro kama dake ni bende gin gi chiemo kose gionge go to joma seyo ni mani dwa kinyago UDA gwenge ma Nyanza ing'eyo gima timre Trevor sirikal bedo formed through a political process donge to ka sirikal osebedo formed sirikal koro chiwo timo ang'o chiwo huduma ne jopiny mane gimwa wacho ni watimo ang'o wan wadwa focus on to kitiyo maber ok inyal divorce the two nikech kitiyo maber to kochopo sach go kuracha tidhi ir jopiny tinyiso jopiny ni ne magi e gik mane sirikal mar Ruto chiko jopiny magi e gik mwatimo ang'o magi e gik mwatimo koro tich mwatiyo kaka sirikal kae madhi thegowa gi jopiny ka jopiny oneno ni Ruto timo tiyo maber ni gimede ang'o gimede tam to gitimo ang'o gigone kura an awuon daher ni wang' ni kwago kura thurwa kucha to wago kura nang'o ni sirikal mar Ruto ni to mana kalure gi tich mwatiyo emomiyo ineno an my focus en tich nikech mane gi message mwabwo tiyo godo kwa dhi dir ang'o iri jopiny ni ka mae gi mwatimo ka iluongo ni performance indicator korka pur mae gi mwatimo korka electricity mae gi mwatimo korka pi mae gi mwatimo kaka mane wachiko to watimo igo tik kane nitie kama ne wachiko to kwatimo igo x ok wadhi dondre gi jopiny wach tich mwadhi wuoyo gi jopiny to jopiny midwa nogo kura ne UDA gigo kura nade ka sani to giwacho ni bech ngima oidho mokalo mana nikech sirikal achiel man ingeni bech ngima oseidho kata mbele bech ngima oseidho kata kucha to nyaka wabed honest gi jopiny wanyisi jopiny adier gimomiyo bech ngima bet malo en nikech bei mar chiemo timo ang'o dhi malo 55% mar bech ngima wuok kuom bei mar ang'o mar chiemo koro bei mar chiemo ni kidwa duoke piny ok inyal chiew ti duoke piny overnight mani luongo ni stop gap measure kata short term measure nyaka itim gima sustainable ibet gi intervention mabiro bedo gi long term solution kane wadonje sirikal gima ne Ruto kuongo timo en ni waduok bech ang'o mbolea piny wadonje sirikal ka bech mbolea en 7,000 7,000 per bag 50 kg bag odok piny to 3,500 sani yeni mwawuoyo ni mbolea koro sani mar 50 kg bag no iuse 2,000 gang'o gi 500 kendo osedhi ma en e constituency moro amora thurwa kucha kiduoko bech mbolea piny matiende ni cost of production dhi dok piny ka cost of production odok piny bech oduma dhi timo ang'o bende ming'iyo oduma dhi dok piny bech mogo dhi dok piny mane kaka itimo mpango to ok inyalo wuok ni kawuono aketo ang'o naketo subsidy inyalo keto subsidy kawuono to kinyo kiketo subsidy mano short term measure to ma be penje ma otuoro kano kowuok nyakach wacho ni penje ni president wuothe county ka yawo projects to kech to kayo jopiny te bentiere gimo dhi kelo madhi loso no koso ma to wuondowa ing'eyo koro president ka biro kawuono thurwa kucha ing'eni wabed joma beyo be kik waket president gi gik mwanyalo timo wawegi gi jotendwa wan gi MPs wan gi ang'o wan gi governors bende nitiere moko maka president obiro to kwayel dugu ahinya iwinja moko nitie mwanyalo timo wan wawegi
Okay. Mano penjo magintiere godo ka indit ka neno ka moko bende nitiere ji penjo mana wach mar nengo ngima moidho Saidi ni. Wacho ni Ramogi penjo na walo ni to pesa wala to en pesa di. Nikech wuoth to koro jatelo biro yo irwa koni. In ang'o madier nyiso jo Nyanza ka koro jatelo biro? Ang'o magone? An adwa ni mondo wawuog oko mondo warwak ang'o? Mondo warwak president kaka wuod piny. Kendo ka wayudo opportunity mar wuoyo gi president kaka jotelo, ma piny kucha. Nikech wan ok wadwa chung e kind sirikal gano gi president. E kind jotelo gi president. Wadwa ni kwa thuolo yudre to jotelo duto te obed jotend jopuonj, obed jotelo jopur, obed jo kanisa, obed jo union ang'o, giyudo thuolo mar wuoyo gano gi president. To kwa yudo opportunity mar wuoyo gi president, wanyis president gik matanjebo manyalo miyo wabed gi dongruok thurwa kucha. President ni onge ubaguzi. Kinyalo paro ni kura malongo mone wamiyo Ruto, yeni ne onge. Thurwa kucha, onge kura malongo mone Ruto yudo. To ka Ruto formo cabinet, okowe ji oko dongo miya tich kaka minister mar ICT. Bang' mano, ochako miyo permanent principal secretary sadi, ariyo. Bang' mano, ochako miyo wakasadi, adek. Bang' mano, omiyo wa chairmende mag kembe, mag parastatal, mag sirikal, mang'eny. Sani, Martino Gindo, chairman, Gindo keto mane Kenya Fish Marketing Authority. Odoyo Widi, otelo korka pi. Umundi Anyanga, chairman, Kasitima. Dianga Waore, emotelo Lake Basin, Material development programs mania donam kanyo kete doyango luet de posta katiba momyo nyako tim man ngi katiba wa atieki monde wa mnatieki kata katiba no tosebet kata serikal mamoko ka katiba no ne okomiyo oppositions go iwinja posta Rose Nyamunga chairman gima moko be to directors ka sani wan gi joluo 126 manie lembe madongo e sirikal ka to chako miyo anyaka CDF jatend jo lweny gima pok otimrega wasebedo gi ji mani mbele kuno mwagali dhi ka hotelo mar lweny to ok yudi opande ne jo waparo ni dhi ka hotelo mar lweny kochopo kanyo otere ambassador ne nitie moro be kiluongo ni Jeff Otieno ne dhi ka hotelo mar lweny to pimni ka ng'ato nyalo kawo principal secretary motelo ka internal security omiyo nagi ICT ni minena beteni kikigali en ministry mathin en ministry makata cross sirikal te mano bendo miyo nagi kasa dek ochako kawo jatend lweny okete lwetwa ok mano nyisi ni ng'ano ng'iyowa kaka rembe owuon koro ka obiro Nyanza ka koro watieko idwa ni jopiny ong'ise ni ang'o modhi timo isewacho kuonde modhi yawo mago to osekete plan odhi yawo ang'o ma pod odong' ma jopiny ka ber jo Nyanza onego bi wach ni jatend piny Kenya wan magi ma ema wadwaro ni chak itimnwa nikech ma to limbe mare mar adek limbe mar ang'wen samoro biro biro ang'o ma jo Nyanza onego wachne ni achiel ariyo adek mae kembe mag sukari onego ti kaka mpango wadhi chako sani mano dhi tiyo mano mokwongo nikech mano biro konyo jopur mang'eny kabisa pamba onego ti pamba no erwa bo yudo ang'oa pesa to gi crops moko be machalo kaka sorghum ma bende wanyalo yudo ang'oa wanyalo yudo go pesa e dho nam ka wabed gi fish landing sites matini en kama nigi refrigerator maka rech wuok e nam kucha to rech timo ang'oa donje i refrigerator kar ka ni ok kethre kapok odhi otimo ang'oa odhi ousi airports mathurwa kucha obed expanded mondo ka wachiemo wuok e puodho to wanyalo export directly otimo ang'oa odhi oko kucha chike mondo loki korka goldi koni gi mwandu mamoko mondo kamokunye goldi ng'eny pesa obed ni dong' e gweng' kamotimo ang'oa kamokunye goldi ni then wabed gi nderni wabed gi stima iwinja wabed gi pi onagi en ng'ama riek makimiye ndara timiye pi timiye stima onge gimochako kwayi kendo wach mogik miwewago sakoro maewa wang'o akwayo ni mondo jokanyanam ni ka president obiro thurwa wawuoguru oko te waket siasa tenge mondo warwak president kaka jatend piny kaka wuon piny kendo wawuogi president
kwae gik matangible kik wangi gik ma wan mwadwaro wawegi wan jotelo wangi gik makonyo japiny ma kawaida thurwa kucha mondo piny olokre. Okay. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi jaduong'. Erokamano Trevor. Mano Elido Walo jatend migawo mar tudruok gi lony manyasani buch jopiny. Mane buch jopiny. Wanere bang' dakika matin. Nyasaye otelni. Erokamano. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheeks, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi Raha Premium. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Tich Ang'wen, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore ka osir gi bengi mar Equity. Sama nachako tijene, nachako to nobedo gi changamoto mar pesa. Koro nikech nachako gi matin mane an godo, to nayudo ka jo Equity nigi yot mar miyo ji pesa. Najiunga kodgi. Poko pogore, saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi e Ramogi TV. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtun war bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushinde na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka tolu.
Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien. Ni riwruok mar Azimio ne okwedo duoko mag yiero mar tend piny Kenya ewi mano mane giwacho ni duol matayo yiero e pacho ka en IEBC ne orocho duoko mag yiero kendo miyo William Ruto loch. E duoko mane olandi kod jakom IEBC machon Wafula Chebukati, William Ruto ne obedo jaloch bang' yudo ombulu milion 7.1 ka iluwe machiegni kod ogai mar Azimio Raila Odinga gi ombulu milion 6.9. Pugruok e kind jotelo ariyogo ne ombulu 233,211 kende. Kata kamano, duoko mag IEBC yango ni kauntis 4 makaluo ombulu maromo 595,808 ne onende udi ma ok ogo. To en ang'o ma dibede notimore? Jafombo mar siasa Chris Owino kolono wachni. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Higachiel bang' jakom duol machon mar IEBC Wafula Chebukati lando William Ruto kaka jaloch yiero mar 2022, riwruok mar Azimio pod okoyango duoko makamago. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Okang' makamano ne omiyo riwruok mar Azimio oluongo ng'anyo mar kwedo telo mar William Ruto e chak dwe mar 3 higani. Ng'anyo makamago oseweyo ji mohewo 50 ka owito ngimagi, ji mathoth kod hinyruok ka achiel gi kethruok mag mwandu. Dwaro maduong' mar riwruok mar Azimio en ni IEBC oyaw kuku maduong' mar kano ombulu mar yango adiera ewi ombulu mag tend piny. Kaluwore gi Azimio, ogai margi Raila Odinga ema ne obedo jaloch, kata kamano IEBC ne orocho duoko mag yiero mar tend piny kendo miyo William Ruto loch. Jakom duond bura mar ODM John Mbadi kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita wacho ni pogruok mane onenore kind commissioners mag IEBC ewi duoko mag yiero mar tend piny en ranyisi makende ni yiero mar tend piny ne onge kod adiera. Ok en wach mowuok kata kuom Azimio kende, ok en wach mowuok kuom ODM, ok en wach mowuok kuom Raila Odinga. En wach mowuok kuom joma ne duol manochung' ne weche mag yiero ma iluongo ni IEBC. King'iyo wan gi joma ochung' ne yiero gin commissioners kata commissioners, gin ji 7. Kuom ji 7 gi, ji 3 ema ne opuodho duoko manolandi Bomas of Kenya. Ji 4 kuomgi ma bende mang'eny moloyo ji 3 ineno ka nowuok kata kapok olandi yiero modhi Rena mowacho ni ok giyie gi gima ne idwa landine. Koro emomiyo wan kaka jo ODM gi Azimio kwa jumla wate wawacho ni nyaka tim nonro makende mondo ong'e ni tang'o manotimore weche mag yiero gi. Kapo ni ng'ato IEBC notimo yiero maratiro, commissioners go kar romb 7 dinowuok bowacho ni mae ndite kaka nogoye. To mae ndite mana Chebukati gi langi 2 moko ka ema osiko wacho ni ne wagoye maber, ne wakwane maber, jinoko kwale. To kop nyisgi ni kara biuru pime kendo koro wuge do biro bela penya bede wi mesa ka ipime kaka nokwane, ipime kaka nobedo. To giwacho ni awano kwa bibiro mano gidhi ponde eskad Supreme Court. Waneno ni dhano ne wantiere godo. Opinion poll ne nyiso ni wan man wanyingo wayombo wach kura ni. To okwa hikore mar rite. Nokwa hikore. Ng'eny jowa manoketi ofis mamalo ka ne okwa hikore mar rito kura. Emomiyo ne wagore piny. Kata odoko ni Azimio pod oramo ni IEBC ne omayo ogai margi Raila Odinga loch, nitiere paro machielo ni gwenge mag oganda luo bende ne okogoyo ombulu madwarore mar miyo Raila Odinga loch. Kaka Ramogi TV ne wadok chien mar menyo ni to oganda luo manen gi geno ni kura mar 2022 koro ne dhi keto wuodgi e loch, to ne owuotho nade e ombulu mar tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022. Kaluwore gi kwan mag IEBC, jogo mane ondikore kaka jogo ombulu e kaunti ma Siaya e yiero mar 2022 ne gin ji maromo 533,603. Kuom ji maromo 533,603, ombulu maromo 371,992 ne oyiero rangi marambulu mar Raila Odinga kod Martha Karua
e kinde ma rangi mar tong' gweno mar William Ruto kod Rigathi Gachagua to ne owuok kod ombulu maromo 4,320 kende. Jachung' mar Agano Party Waiga Mwaure kod nyawadgi mar Roots Party Ngire George Wajakoya ne oyudo ombulu maromo 940 koriw e kinde ma ombulu maromo 1,894 to ne okethore. Kaluwore gi IEBC, ombulu maromo 376,354 ema ne olut kod jodak ma Siaya County. Manyiso ni kuom ji 533,602 mane ondikore ka jogo ombulu e kaunti ma Siaya, mana ji maromo 372,248 kende ema ne owuok oko mar luto ombulu e yiero mokalo. Mae yango ni jogo ombulu maromo 155,248 mawuok e kaunti ma Siaya ne ok ogoyo ombulu e yiero maduong' mokalo, kata odoko ni Raila Odinga wuok e kaunti no. E kaunti ma Kisumu, ji maromo 607,496 ne ondikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mar 2022. Kaluwore gi duoko mag IEBC, Raila Odinga ne oyao ombulu maromo 419,997, Ruto ne owuok kod ombulu maromo 10,011, Waiga Mwaure kod Wajakoya to ne owuok kod ombulu maromo 1,027 koriw. Ombulu maromo 2,572 ne okethore e kinde ma ombulu maromo 431 kod 5 ne opuodh kod duol mar IEBC. Kaluwore gi mano, ombulu maromo 173,889 ne onindo e kaunti ma Kisumu, achiel kuom gwenge ma Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa. Kowuok e kaunti ma Kisumu, Nyong'ong marwa ong'ong'o wang'e e kaunti ma Homa Bay. E yiero mar 2022, kaunti ma Homa Bay ne kod jogo ombulu maromo 551,111. Kuom kwan makamano, ji maromo 399,784 ne osiro otiko mar Raila Odinga kod Martha Karua e kinde ma okapu mar William Ruto kod Rigathi Gachagua to ne ong'wano ombulu maromo 3,497. Waiga Mwaure kod Ngire Wajakoya ne oyie kod ombulu maromo 831 e kinde ma ombulu maromo 2,045 to ne okethore. Ombulu maromo 404,112 ne opuodh kod IEBC, mayango ni e kaunti ma Homa Bay, ombulu maromo 147,2 ne okochopo e kuonde luto ombulu e yiero maduong' mokalo. Kalapapla marwa ne ong'ado nam kendo goyo ng'wech nyaka e kaunti ma Migori. Ler mag IEBC yango ni kaunti ma Migori ne en kod jogo ombulu maromo 469 kod 53 ne jolar kom ten piny moro amora e yiero maduong' mokalo. Kuom kwan makamano, jogo ombulu maromo 294,136 ne oyie kod otiko mar Baba na Martha e kinde ma jogo ombulu maromo 52,525 ne othal kod chenro mar bottom up mar William Ruto kod Rigathi Gachagua. Jogo ombulu maromo 1,112 to ne opango lai e tok Waiga Mwaure kod Ngire George Wajakoya. Ombulu maromo 1,611 ne okochopo dwaro mar kweth mar Wafula Chebukati. Kwan makamago keto e lela ni ji maromo 119,669 ne okoketo e tim ratiro margi mar siasa mar goyo ombulu e yiero maduong' mokalo e kaunti ma Migori. Mae nyiso ni e kauntis 4 makaluo, ombulu maromo 595,808 ne onindo e udi e gwenge ma ogai mar Azimio Raila Odinga nie kod mbi mapek mar siasa. Penjo maduong' en ni ang'o momiyo kwan mag ombulu maduong' makamae ne onindo e udi e kauntis mag onagi kata odoko ni wuodgi ne laro tend piny. Dibed ni oganda luo ne okwano nyithi gwen kapok gweno otoyo tong' kose. Ne samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere, okay? Baba oseyombo.
gini wasekao, okay? Koro kucha achiel ne to gini to timore wasekao. Onge gima pogruok kamano manyalo kelo. Wang'ni ne wadhi e kura ka wantiere gi sirikal ne wacho ni ne ni korwa. Koro aparo ni ma nyaka bed ni omiyo ji nyawo ma koro ji wacho ni ka sirikal onge kodwa gi wach wang'ni, gi wach moro maduong' e luo ni gini wasekao. Koro ng'ato chiwo sa 12 pok odhi go kura, en oseyang'o diel, gini wasetimore nade? Gini wasekao. Yiero ma jo Kenya mang'eny wuok nega motegno king'iyo mos en mana mar malo ka mar rais, nikech mano e kuma idware kura mar ji duto mondo wuogi. To mano e kuma ne joluo nokowuokie malong'o. Ji nokawo ni sirikal ni deep state kaka ne giwacho biro konyo jatelo mondo oyud gini. Wiwa nowil ni ok en ga deep state, gini en ga jopiny ma joluo ne chop atamalo 90 mondo go kura. An yie Raila de sani en president mar Kenya. Nyaka ne wachak go kura gi multiparty ka 92 wasebedo ka wadhi e yiero ka sirikal mantie ok dwarwa. Koro ne nitie mor gi lo mane wan go ni wang'ni to koro sirikal mantie onge kodwa gi wach. Koro jomoko ne nyalo bedo gi paro no, to mano ne en paro marach kabisa kupo ne ne pach jowa moko mano mono gi chope polling station, nikech in sami wacho ni deep state dhi miyo utelo ni odhi miyo utelo kuwuok kanye ka ok go kura. Moko kuom jonon siasa kod jopiny bende tudo wach makamano kod chochni e gwelo kata nominations mag ODM e gwenge mag Kaluo. Adira ni kanye. Kirango kata governors joma nochung' Kaluo, onge governor mane odhiano post. Campaign ne en campaign ma iye liet. Kendo kura sami goyoga, ja ogombulu kodhige gombulu no, iyudo ko gombulu ne president, imiya ombulu 6. Ok wachga ni wan wabiro mana gone governor marwa kendo, wan wabiro mana gone president. Koro campaign notimore Kaluo. Mano ka yie gi wach mar ni nominations mag ODM nonego chuny jopiny mondo gigombulu. Political parties kata kaka ODM adieri makende, ODM onge capacity mar timo nomination. Kata parties moko gionge capacity. Gionge capacity niya nomination mag chama are almost like a general election. Kich kange time nom MCA, women rep, ginoero kamano. Kom ka kom nigi candidates abich, nyakange goal ballot papers. IEBC tiyo gi about 40 billion to do this thing. Unto udono utime kaendi gi less than a billion samora million 500. Ok nyalre. An gi pacha ta feel ni neno wach mar consensus ok orach. An pok abedo gi direct ticket pok no miya. Ok ahere ahinya. To ok orach kopo ni utiem olose maber. Gima no kwatimo maber en ne wach ma direct ticket ni noningo waikre ne to ne ok waikore maber. Mokwongo noningo bed ni waketo candidates wagi otim giluongo ni bonding giromo, especially areas ma competition ni malo ahinya. Watimo bonding, jibedo kata ka compete to hera moro nitie ni ukechun joka ng'ata achiel. Mano ne ok watimo. Chiwo direct ticket en e pend chik mag parties ogogo, okay? To samoro ne nyalo miyo chuny jomoko nyawo, okay? Mamiyo koro kochopo seche kata wacho ni an ng'at ng'ane to koro ang'o? Koro ok oyudo, koro an bende atimo ang'o? An koro ok adhi go kura. Tok yudo otiko mar ODM, jogo mane ochung' e laro kombe mag siasa bende wachore ne oweyo tiyo matek mar manyo ombulu ka gin ne giseng'eyo ni kuondego ne osedonjo. Niwinjo ka koko wuok ni mbadi goyo candidates mag ODM. To ano kago candidates mag ODM nakono ni unindo chiuru mondo cha campaign. We uru celebrate utikni manyo yudo, utiko eru yudo uro dhi bede udhi yude kombeu. To be udhi golo jowa mondo kam okokura kaka wadwaro. Kech mane gima important piny luo. To ng'eny jowa and I hope ni okobi winjore mopogore kendo. Ng'eny jowa kano yudo tiko negi dhi honeymoon, negi dhi chela ko celebrate gi negi manyo kombegi. Ne oge many
ne ng'enywa ne wuondo Raila ni wakonyi lweny to ne gidich gi kombegi. Koro mondo mine gichok jowa mondo gigol jowa e villages mondo jowa ong'e ni kura ni gi pek marom nade. Nobedo maonge. Then ji mang'eny bende koro ne wang' ni to jakom dhi time nade. Emomiyo wayudo 72%. Kupo ni ji obiro ji 15,000 mogo kura to ji 7,000 go kura to ne gin ji 14,000 ji 7,800 an ng'e ni pod oyiero ayiera. Ting'e ni mano ok en kaka mar president. Mar president en ng'eny mar ji nikech kama ugoye ni unugoye tiriwe pod ipime gi ma Mombasa, pod ipime gi ma Marsabit, pod ipime gi ma kumachielo. Kaluwore gi IEBC, jatend piny William Ruto ne oyombo bang' yudo ombulu maromo milion 7,176,441 ka ogai mar Azimio Raila Odinga ne oluwe e ng'ute gi ombulu maromo milion 6,942,930. Mae yango ni pogruok e kind William Ruto kod Raila Odinga ne en ombulu maromo 233,211 kende. Turnout wa mawang' ni nyowuok e Nyanza ni nyorach. King'iyo gi higa mane wayude turnout ma piny ne manyotimore ni en 97. Higa 2002 ne turnout obedo 78%, I remember. 2007 to nwago almost 90%. Over 90%. To 2013 mene 80 something 85 86. Kata mana 2017 yoen over 80%. Kuro this time to nyorach nikech turnout marwa nyo 72%. Kata obedo ni ne osetimore kaka ne otimore, paro pod nitie ni puonj nyalo bedo ne oganda Luo e higni mabiro kaluwore gi dwaro mar mondo giwuog oko kar rombgi mondo duondgi kod tekogi owinjore e paw siasa ma Kenya, ahinya to e weche mag kura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Odonjane weche mag ohala ni nitiere lokruok kawuono. Koro mane en jatend migawo mar ohala Moses Kuria wacho ni tend Kenya Kwanza osewuok oko mar kedo gi dhier ka ok odewo kaka ne ji ogoyo kura kod duond bura ma oganda nitiere. Osingo kelo joket mwandu maya e pinje maoko e kaunti ma Homa Bay mar konyo nyayo dongruok e kaunti no endo. Nyiso mor mare gi jodak ma kaunti no kowacho ni Homa Bay ema ni kod kwan mamalo mar jopur mosendikore gi piny owacho e Kenya kaendi mangima. Kae koro osingo chiwo sir ne jopur mar medo yuto margi bende. Okwayo jodak ma Homa Bay mondo ti kanyakla gi gavana Wanga mar nyayo dongruok e kaunti no. Kuria ne wuoyo e kaunti ma Homa Bay kama no telo e nyasi mar yawa yanga chenro mar gero kembe mag bero mwandu. Fanya kazi pamoja. Sababu tunaweza kuwa na tofauti ya kisiasa na mambo ingine, lakini ya umaskini na kufukuza umaskini must bring our people together. You know, we have come from a very troubled past. As your governor, in partnership with the national government, this project is going to come to completion, is going to create jobs for our people. We are going to work day and night. We are not going to rest until what we have started here today actually comes to life. Jodala wa pogo gi miluongo ni siasa gi tich. Wan bende wagolo suru. Omiyo gima timore ni okogol wa chama to keto wa mane dongruok. Omiyo wadwa wacho, wadwa gore gi dhier mar chiemo, gi dhier mar cost of living mani malo. Odonjane weche mag tuke ni tim mar KCB e joloch ma higa ni e lig mar volleyball ma pacho kaendi. KCB noloyo Kenya Pipeline set 3-1 e final manogo Kasarani Indo Arena. KCB oyudo loch ma kama bang' rito kuom higni 15. Tim mar Kenya Prisons notieko thuolo mar 3
eka DCI otike thuolo mar 4.